e pare Migori Jomi mag siasa ke no kige jog mari to mana joji mo lo kang mamine ikaw te goyo e pau siasa. No minero yu tul maro e como siasa ti ko te poco yo. Okay ma se tem que digo so ti poco como malo ne ko be ko tul maro mre ele ko ma siasa. Kan ko ma tem lo ko chike margario ko da parti ok ne onyago le mora iga marga na ko da par ko buru bende ne ko aro mar chike broma malo mo ko ni ne ko tul maro mre ko ma tuo ano mai bene mre piny to ake yore mag neno ni mino biro ko tul maro me kod chuo ka chi wacho pod nyime e piny Kenya. The language, they have the courage, they have the capabilities that has enabled them to even in decision-making tables. One of even the management team Maendeleo Ya Wanawake Migori ko jagoro mag Judith Mwangi wacho ni nyaka ko oko mar manyo lemo mag siasa mo girito mondo koro migi. Anyone need they have space. They have space, they have to for it. You know, not me. I don't go to Nika bet Sibro. Nigi para money. No me. Give the for Mags Hera. Modern Heri in terms of their work position matter. Most of them so our mentality. And we start Riwruok ni mar Maendeleo Ya Wanawake wacho joma ko thuolo mar no thoth gi oseluor wuok oko mogo kaka joma timo. And some of them don't have the right documentation. We are hanging on the coats of our nyaka koro nyisi telo makare. Space elective or appointed positions. Ni wan bende mondo watigi chuny moro ma kwang'iyo komiwa thuolo wakel ng'ai moro jokono oko Emano yire e kaunti ma Migori